Lwenje ma kama, okenge mage ma anyuola, obed skunde, obed kata families kata familia nyalo kawo mar mondo mi waked kod lwenje mag kit chwech ma sani koro osemedore ahinya? Kiwacho ni e gwengego mag Nyanza, nationally lwenje mag kit chwech prevalence rate en 32%, to kwang'iyo gwengewa mag Nyanza en 36%, matiende ni en malo ahinya. Ere kaka communities, familia kata skunde nyalo nywako lwedo e kedo kod lwenje ma kamagi? Damaris. Aneno ni nitiere weche adek madongo minyalo tim mondo mi wabed gi konyruok kendo wami waket kikomo e lwenje mag kit dhano. Achiel kuomgi en education. Nikech ka watimo education e kanisa, watimo education e communities, watimo education e skunde, kuonde duto mopogore opogore. Education ni ma target ni ka un joma chuo to gibedie ni gin gi ng'eyo kaka ginyalo handle joma mine kendo kaka ginyalo operate e yo mamiyo ratich joma mine ok kal negi. Education ne joma nyiri mondo mi gin bende ging'e ni to ere kaka wanyalo dak e yo makare kendo wanyalo kichore gi situations mamiyo wanyalo donjo e lwenje mag kit dhano. Kaeto nitiere gimiluongo ni intervention. Intervention koro en keto migepe makomo wachni mondo kik timre. Ma kaeto koro wabedo gi situation ma wan garita maler mamiyo ok wan e environment ma ji gin exposed. Interventions gi already anyalo wacho ni ng'eny gi to osetim. To gima timore en ni wan gi ng'ikruok kamiluongo ni enforcement. Nikech ibro yudo ni kata mana kuonde ma ji odake, joma mine ka oyudore e situation mar lweny machalo kamano, to en owuon oluor kata mana mondo mi odhi otim reporting. To kendo iyudo ni joma nyiri bende kodhi oywak ni yawa, an nabedo e chandruok machalo kama, to samoro igaye agaya ni mar kik owach wachno, nikech ka ang' jomoko winjo to ibro wach ni nyathi ng'ane kata wach makama notim gi jatelo makama kama bro kelo wach maduong'. Koro nyaka wabeduru ni wanyalo bedo part and parcel of kelo enforcement wan wawegi. To ere kaka wanyalo timo ma? Wabedo kaachiel e baraza gi jogo ma piny owacho oseketo ni gin ema gichung' ne weche mag arita kwe, kendo wabedo ni ka oluong weche machalo kaka baraza kata mana jukwaa la usalama, to wachopo kanyo kendo wabedo